Dr. Erokamano. Movan, iwacho kanyo ni chanjo jamni kata chambo, chanjo chiaye nyalo konyo e geng'o tuoche. Gin tuoche kaka mage ma in kaka laktar mar jamni inyalo wacho ni thoro mako dhok kaachiel kod diek kaachiel kod rombe ma koro nyaka sani koro sirikal wacho ni okang' mar chanjo jamni to koro garama mano mar chanjo jamni ma kamago ting' mare nitiere kuom sirikal. Gin tuoche kaka mage ma chanjo geto geng'o ahinya ahinya kowuok kuom jamni ma ibobed ka ichanjo e pacho kae? Dr. Movan. Tuoche mosechando jamni ahinya e thurwa kaendi ma kizungu luongo ni endemic livestock diseases gin kaka foot and mouth disease gi dho ngere, dholuo luongo ni achany. Tuo machielo en black quarter ma dholuo luongo ni abach. Machielo en anthrax ma dholuo luongo ni aremo. Ma samoro ka in kod dhiang' tipo mana ni dhiang' otho, dhiang' to ne ok otuo, to samoro remo wuok e ume, samoro remo nyalo bedo ni wuok e siandane. To tuo machielo bende nitiere miluongo ni lumpy skin disease. Mancha waneno kata e news mokalo kaka ne chandowa ei Nyando sub county, Kisumu county kaendi. Nowuok ahinya kendo onego dhok e yo mapiyo kendo jopiny ywak ahinya. Koro tuoche machalo kamagi eki gin tuoche ma kobiro to yo kende minyalo geng' gi godo mondo kik gikel hinyruok ne jopiny en chanjogi. To chanjo ma kamae ka imiyo dhok, chanjo ma kamagi ma koro sirikal obiro godo, bende nitiere wanyalo wacho ni ogeng'o tuoche go duto ma bende iyangonwa kaka gin tuoche mathoro hinyo kata thoro mako jamni, kose nitiere seche moko tuoche ma specific ma igeto ahinya ahinya to e chenro mar chanjo mar jamni ma koro itimo e counties duto ma pacho kae, Dr. Movan? Erokamano. Tuo chanjo ma sani igeto ma wadwaro mondo wachanj ne jamni en chanjo mar achany iluongo ni foot and mouth disease. Chanjo tuo ka tuo nigi chanjo ne. Gin mondo kinde michenje opogore opogore. Iyudo ka seche moko ichanjo samoro ichanjo bang' dweche 3, ichako ichanjo bang' dweche 3, ichako ichanjo bang' dweche 3. Tuoche michenjo negi gi opogore. To kuom sani tuo mosebedo ka chandowa ahinya kata mochandowa ahinya higa mokalo en tuo mar achany, kizungu luongo ni foot and mouth disease. Koro maendi tuo ni chanje en very expensive. To ka sirikal osekawonwa ting' mondo mi wachanjuru jambwa. An daher kwayo jothurwa ni wayuru e siasa to wachanjuru jamni mondo tuo ni kik landre mondo okelnwa hinyruok mwasebedo ka wayudo ka wadonjo e siasa moko mag ni miwinjo ka ng'ato wacho ni jamni kochanji to ok bi kuodho. Jamni kuodho ga yawa. Koro aparo ni wabeduru abeda jaadiera to wakonyre uru, waweuru go siasa kuom gik moko ma wan ema nyalo konyowa wan wawegi. Atadiera ni